Pesa ber wuodo ma. Pesa ber. Mio cosa no mako mogo. Mogo pesa ne mio matin. Non chakore nang'o? Mogo ni jok mane olose 1921. Pod athin seriously. Anya paro yudo ka kwarwa koriko nyombo. Akawo dawa adhi siemo ne aora kuma otuome pi. Pod atin to wang'a neno. Dawa ne ng'ano moyuma nokoda serious. Kusoma tuk opwawa. Ahera adungo nyoyoma. Nyaka gula nyakwar kendo. Gula unji. Bakti. Dhako moriere. Shit. Mani si iya.